moloso thuolo ni kod kinde eno kinyi majaber odiochieng' mar Jumapil mar mondo mi ayalie Yesu moloyo ni agone janeno erokamano kod jawinjo mawinjo wach Nyasaye kod shani janeno maneno Lolwe TV kod kinyi masani agono duto te erokamano moloyo noganda waduto te maneno chenro mar joyalo e radio e Lolwe TV mokwongo nagono ni erokamano uduto te joneno kachiel kod jowinjo magwa duto kaka asewachono an iluonga ni Jaote Joseph awuodo danga awuodo Kisumo ajako wite ng'ato mowara ero Yesu moloyo naleme e bwo gwedhiro neno an e bwo Cardinal Daudi wuode Jesse e piny mar Kisumo moloyo ni chunya ne gombo kamoro amora ma anitiere Nyasaye mondo mi ogwedhi jotichne duto te mayalo e Lolwe TV ni mar waduto te wan kanyakla achiel kamoro amora ma ginitiere walam uru Nyasaye kendo watine Jehova mar mondo mi wawuog wacham gi kendo mar pinyruodh polo ne ng'ata mayalo Yesu duto te oganda wa duto te mayalo Yesu e lam Lolwe kata e Lolwe TV mokwongo na fayono duto kendo agoyonu erokamano kamoro amora ma unitiere kachiel kod jotich makonyowa mako kamera kachiel kod jotelo duto mag Lolwe TV walamono Nyasaye mondo mi Nyasaye oting'o malo kendo oting'e studio marwa mar Lolwe TV oting'e malo kabisa mar mondo mi wachopo kama chielo moloyo ni okabidhe mang'eny abro lamo Nyasaye mar mondo mi andhi ndiko achiel kod achiel wagone ni erokamano nikech in Nyasachwa in Ruoth malong'o kendo iber manyaka chieng' yie mondo mi gwedhna dichuo moro kod jaduong' moro yie mondo mi gwedhna dhako moro mawinjo ka en matek mawinjo ka ngimane osekethore kata ngimane nitiere kamarach osana ruodh polo kod piny ting'wa malo kamoro amora ma wanitiere wan bende mwalami uro maler Yesu konywa timiwa ne mamaralami kapod wangima kuom yie e nying Yesu Kristo ruodhwa amina ne johera mag wuora kamoro amora ma intiere abro dhi yudo somo e Zakaria 5 ma Zakaria 5 windiko wacho kama kalatas ma uyo e kor polo momo wuon wacho niya ne ating'o wang'a mi aneno ka kalatas moban ka huyo e kor polo ka huyo e kor yamo ka malaika chano penja niya ineno ang'o ne adwoke niya aneno kalatas moban ka huyo e bor ne aneno kalatas moban ka huyo borne oromo mita 10 to lachne mita 7 bang'e nowachona niya mano e kuong' malandore e piny ngima agone Nyasaye erokamano moloso thuolo ni kod kinde nikech Nyasachwa mwalamo ni kod teko kendo Nyasachwa mwalamo ni kod ng'wono mumuwono wuoye Zakaria 5 kawacho niya kalatase ma wiye kor polo ing'eyo ni nitiere gimoro manyalo po kanyalo uyo kachiel kod kit ngimani inyalo po ka in dhako kod dichuo ipo kiwuotho kendo huya ionge kar dak maber seche miwuotho kendo huyo kionge kar dak maber to oking'eyo samoro ni en gima nade matimore e ngimani yora mag wuora winjo ka Jehova chuna mondo mi huye kuom kalatase ma wiye kor polo inyalo po ka nitiere gima wuyo kodi mawuotho kodi makata kar dak ionge godo gima timi kata gima timore e ngimani gini ok ing'eyo ipo ka gini jogi makata in bende kibete piny mosete paro ikoni ang'o mosetimore e ngimana momiyo kamoro amora manyalo dakie onge ipo kiwuotho kendo wuyo kata ka in dhako titede ka to kinyi wuok kanyo seche mitedo to kinyi wuok kanyo ipo ka in kama chielo in bende gima timi ok ing'eyo to gini jogi e kit ngimani kibete piny mos kama ibetie kata kama iparo ipo kipenjori ni to ang'o matimore kit ngimana eka nitiere wache machielo nitiere joko manolam mi nokethi inyalo po kimako pesa maber pesa ni huye lweti kendo onge gima ber minyalo loso inyalo po kimako pesa kendo kata itiyo matak ndalo gi ochopo ndalo mag msara winjo nyamera kata wadwa chiende mong'eyo saramo seche miyudo pesa ni kuwuok ka msara ekipo ka chiende mag tuoche donje dir odi gin gi kama nolam kendo gin gi kama nondiki noko ni wuode ng'ane kata katiyo
Pesa ni mutiyo mondo miki ku pesa ni konye. Noko ni nyaranga ni kitakatiyo. Pesa ni mutiyo mondo miki ku konye. Ma emo miyo seche mi udo pesa ni. Ipoka tuo moro donjo. Seche ma pesa ni ubiro. Kipoka lielo donjo. Agone Nyasaye erokamano. Kawuono ni kod okinyi majaber. Kayalo Yesu mar Nyasaret. Ayalo Yesu kuom ngima. Luonge na jabrudhi joki moyie. Uro maler bro timone dichuo moro maber. Mawinjo ka gige osekethore. Mawinjo ka kama odhi ok ong'eyo. Owinjo kotemone mondo tim maber. Opo ka gik maricho matimore. Opango mondo miyo gari ode moro. Opo ka tuo donjo gi olalo gi pesa. Opango ni mondo miyo nyiewie gari. Opo ka gimoro timore. Pesa mane dwa nyiewo gari orumo. Kawuono ni an kod Yesu ma Nyasaret. Jalo mabiro gonyo weche matak. Jali biro gonyo dhako moro. Jali biro gonyo dichuo moro. Mawinjo ka ngimane ogik. Ikane tiere dala. Ma huyo mumawacho kama mapuonjwa ni kalatasi ma huyo en kuong malandore e piny ngima. Inyalo po kaseche mane idhi go dala. Ni pango maber kendo ni go dala ki ng'ato maber. Ni pango ni seche mago dala na kama. Niga kinyo di otedi kendo biro nyum gi dala ni. Kane wacho niya yawuota bende biro kendo yawuota biro gere dala ni. Winjo jachielo moro. Nitiere ng'at manutho. Dala ni wine ok ogede. Yesu wacho kawuono kodi midhiambo. Okinyi majaber ni obiro gonyo dala moro. Ma yawuoyo somo to yawuoyo rundore. Obiro gonyo dala moro ma yawuoyo somo to gedo tamora. Obiro gonyo dala moro ma yawuoyo somo to kendo tamogi. Agone Nyasaye erokamano. Jal mawinja kuma inutie. Nitiere wache moro madipo kanyalo mako dala ni ma wache ni chalo kod kuon. Ipo ka nyithindo opuonji maber. Nyithindo gi osomo. Ipo ka jochiende otamore ni nyithindo gi ok nyal kendo e dala ka. En kalatas ma huyo. Huye kod polo. Winjo kolworore dala. Kinyeno kuom wuoyi maduong'. Rucho dugo kuom wuoyi matin. Po ka ginugo kod paro. Kama ibet winjo ka pi wang'i chwer. Ikoni Nyasaye natima ang'o. We ayali Yesu kawuono. Jehova mabiro gonyo weche matak. Ibiro golo gik manotim. Ibiro golo kunge mag anyuola. Ibiro golo gik manondiki. Kata ber mane nondikne dala ni yawuoyi ok nokendie. Agone Nyasaye erokamano. Kata ber mane nondiki dala ni nyiri ok notedi. Mumoweyo kawacho ni en kuom malandore e piny ngima. Kata ber mane nondiki dala ni dala ni nyaka ne bedie jakuo. Kata ber mane nyathino serundi. Uwuotho mana gogulia kokwanyo gik moko. Kata ber mane oloke chokora. Winjo Yesu ma Nyasaret. Winjo jago kuono mola. Rombo mabiro timo gik matak. Ubiro rucho gik masandeki. Ubiro rucho kalatasi ma huyo. Ubiro rucho kuonga manondeki dala ni. Kata nondeki ni nyiri ok notedi. Samoro nondeki ni ng'ane ka otedo. Nyuol mondo mi kik onyuol e ode. Upo koro dichuo maber. Kendo gichako dak. Ginyalo pango kata arus. Seche ma gipango dak gi maber. Gichako dak maber ka gikie diere. Nyathi otamore. Lwenye ne otere ode no ma onge kwe. Agone Nyasaye erokamano mabiro timo ne dhako ni maber kod shani. Ipo ka dichuo ni otere dichuo maber. Inyalo pango miyud dhako. Wuogo do midhi nyaka dalagi. Ka gik dakika mogik. To weche moko wuoko matindo tindo mobagni. Bipo kuweru kod dhako ni. Pesa ni okethore. To kama e gima jachino time ngimani. Ipo ka jachino tamore ni mondo mi kik ikendi kendo kik ibede gi dhako. Seche ma yalo Yesu jaburube muma. Jaduongo mara jodongo komane rudhi joki moyie. Ubiro gonyo weche matak gik mosendiki. Kata nondeki mana ni ya. Kata nondeki. Ni dala ni onge gima ber manobedie. Jehova wacho ni kawuono. Biro golo weche matak. Ubiro
ukuta. Winjo kaka meno tiere. Samuro yo chende no ramo yo chende magdia. Gino yo kuma no to finyo festival pinyo yo kemolinguti. Gikoni wude ngane to kare o kama bere mabar. Gikoni nyara ngane to kare o kama bere mabar. Samuro nyinyi yo iye mabar kindu nyiki atenam. Dio kone pesa mang'eny. Samuro nyinyi yo lon. Ipange gimani ni lon ni taolo. Wia keto gudu iye nam. Kumu dweche adek yoni buro kelo na pesa. Mi aduk lon agole Nyasaye erokamano. Iwinjo wadwa. Seche mipango maber. Ikaw iye to eri keto. Ikaw kineo ni nitiere jokoma noto. Nitiere chunje. Ma okadwar ber. Ang chunje di ogubura gotieno. Chunje wacho no wude ngane. Ene makare nyalo bedo maber. Wude ngane ema nyalo bedo kodi yidhi nam. Koni wude ngane ere kako nyalo bedo kodi mwandu. Koni nyara ngane ere kako nyalo bedo kodi gari. Samuro nyinyi gari nyiki atendara. Eka ipo kagari niyo salokore. Shino nyoramu koni gini nyaka kasi. Winjo ka Yesu wiyo koda kodi sani. Winjo tako mare Jehova koselwarka. Jehova biro timo ne ni chumoro kodi shani. Uki. Ma usebedo kagigi akatore ukini kudu tiyo. Gigi botuyo boketo. Eka wano kodi gimilungu ni geno. Winjo ka nitiere geno. Nitiere geno mangi Nyasaye no timne bako moro. Nitiere gimoro mangi Jehova no timne dichuo moro. Nitiere gimoro mangi Jehova timne dhako moro kodi shani. Ma winjo ka nitiere gik mosekethore ngimane. Parane na gik mosetimore ngimane. Kata ka jochiende no oramo. Ni kari okuno chako bed kendo. Kata bedi jochiende oramo. Ni nyithindi ok nosom. Agone Nyasaye erokamano. Jalo mabiro timo gimoro ne dhako moro kod dichuo. Abiro yudo somo machielo. Somo ni wuok Habakuk 2. Muma wuono wacho niya. Ruoth Nyasaye oduoko Habakuk. Abiro chung kar tienda. Abiro chung ewi kama agero mabor. Agone Nyasaye erokamano. Muma wacho ne biro chung kar tienda. Habakuk wacho ne biro chung kar tienda. Habakuk wacho ne biro chung kama bor. Kama initiere ise chung kama nade. Yuijo dhako ise chung kama nade. Jehova wacho ne nitiere. Ruoth Nyasaye duoko Habakuk. Ruoth Nyasaye duoko dhako moro sani. Eka Ruoth Nyasaye duoko dichuo moro kod shani. Jehova wacho ne duoki kod shani. Eka winji gima Habakuk wacho. Ni abiro chung kar tienda. Iwinjo nyamera. Nonani na kama inutiere nti chung kama nade. Iwinjo wadwa. Nonani na kama inutiere nti chung kama nade kod shani. Habakuk wacho ni abiro chung kar tienda. Agone Nyasaye erokamano. Mabiro miya chung kod dhako moro kod shani. Mawinjo ka nitiere ode osekethore. Mawinjo ka ngimane osekethore kod shani. Owacho na biro chung kar tienda. Ang'na chung kar tienda gi Jehova. Kato bede ni weche teke manade. Abiro chung kar tienda kawuono. Abiro wuoyo kod Jehova. Iluonge na jaburu ni jokimo yie. Nyasaye manigi teko wuro mantie. Jehova biro timo kod shani. Ubiro golo weche matak. Ubiro chung kod shani. Nigi kama isedwaro. Gigi biro timore kendo. Gigi mosekethore ngimani. Gigi biro duogo kendo. Mondo mane jochiende okao. Mondo biro duogo kendo. Nyithindo makendo tamo. Nyithindo gibiro kendo. Niri matedo tamo. Niri gibiro tedo kendo. Nyuol motamore odi. Dhano biro nyuole kendo. Nyuol motamore odi. Dhako biro nyuole kendo. Agone Nyasaye erokamano. Ma Jehova biro timo ni dhako moro. Winjo ka nitie teko. Mare Nyasaye mar polo. Jehova biro konyo dichuo moro. Ma winjo ka ngimane okethore. Agone Nyasaye erokamano. Biwinjo nigi chung kar tiendi. Winjo ka nitiere teko moselina. Kata bed mana ni tich okethore.
chungane karo tiendi chunya gombo muna lamu kodi Jehova. Munga wacho ni chunya gombo muna lamu kodi Nyasaye. Alakoko wacho na biro chung karo tienda. Kata bere dala okethore. Biro chung karo tienda kodi Nyasaye. Kata bere ngima ni okethore. Biro chung karo tienda lamu kodi Jehova. Kata bere pesa okumoke luti. Biro chung karo tienda lamu kodi Nyasaye. Kata bere ni tuinyo kitanda. Biro chung karo tienda lamu kodi Jehova. Kata bere ni otamuru kunua ndio kanodhi mbele. Biro chung karo tienda kawuno. Vinyo kuwinja lama Nyasaye kore da komoro. Vinyo kuwinja lama Nyasaye kore de chumoro. Vinyo kakame nyutiro du chung karo tienda. Mondo mi Jehova winji wakane. Dunga Nyasaye di duke kakano duka baku. Dunga Nyasaye di duke kakano duko Noa. Dunga Nyasaye di duke kakano duko Ibrahim. Hada kuku wacho na buru chung karo tienda. Angome se chungo kama inutie midwa la muguro Nyasaye. Vinyo baka ngome se chungo. Teduonga ngome chungo kama inutie. Msecho mami jithia ndala mara Jehova. Ngome se chungo midwa la muguro Jehova. Mama wacho na buru chung karo tienda. Kato biri mnani pinya takata buru chung karo tienda. Kata biri mnani nyulo la muta buru chung karo tienda. Kata biri mnani nyulo la muta buru chung karo tienda. Kato biri nyu chiendo la muta buru chung karo tienda. Kawuono. Biro chung kode ngato karo tienda. Aduna la muta Nyasaye kore bakomoro. Winyo ka chunya gombo no chung karo tienda. Chunya gombo mano yuwo kore Nyasaye. Yiku matema rangi mani aushajoge. Ukona buru chung karo tienda kawuono. Urane na kumiru tiere. Angwemero chunga mara Jehova. Winyo kani tiere takomaro. Hangana chungo karo tienda sane. Kata biru ene ticho tamare. Winyo chungi tiche lamu Nyasaye. Biru chungi tiche karo tienda kawuono. Hangana lamu kodi Nyasaye kumpich. Luare gimero chungo da karo tiendi. Ma angana walamu uro Jehova. Winyo kani tiere takomaro. Winyo kani tiere tako Jehova. Winyo katako Yerusalema. Mamundu niye chungi karo tiendi. Biru chungi ngina lamu romo katore. Biru chungi ngama mwanduru ngalwate. Winyo ko chungi karo tienda. Winyo ko chungi karo tienda. Koni Jehova nyakirugu na mwandu kendo. Koni Nyasaye nyakimia nyutindu kendo. Koni Nyasaye nyakikonyi ngimana. Koni Jehova nyakikonyi ora. Koni Jehova kawunone. Nyasaye nyakitimana mabar. Daulo nyakitimana mabar. Jehova resi ora. Kawuno ni karodi yango. Winyo kanitiara remo. Rembi ya soko zubijana sara. Dalmanu chwere kalvare ni kachiri chana. Owacho maberania. Hivinyo dako. Hivinyo jisuwa. Hivinyo jaduo. Hivinyo mama yangu. Remo manu chwarago. Boka manu chwara. Nunutie kovechata. Nunutie kovechata. Ubeni gini kuong. Ubeni gini kalata. Ubeni gini kama uye mbelani. Kama uye lweti. Havinyo nitiere. Tako muruka uo. Majova mnutimna bako. Dimani Nyasaye nutimna richuo. Ubeni wechata. Havinyo chungara tienda. Marmundo diya lamu kodi Nyasaye. Marmundo diya uko na jago. Ilunga ni Yesu komanda. Ilunga ni nyarumu bari yuka muye. Ula manara matema. Obiro timone bako. Obiro timone richuo. Winyo teko. Winyo kanyo teko salema. Marmundo niya lamu kodi da komuro Nyasaye. Marmundo niya lamu kodi di chumuro Nyasaye. Kama ino tiara. Mak kata TV ma ino tiara goro. Chaku weo kodi Jehova kiwacho ni Nyasaye. Abiro chung karo tienda. Makani na kumarani kai tuo. Kaini kabeni ju chino no kawi. Boka to pesa iluti. Gochonge penye kiweo kodi Nyasaye. Wacha na Jehova ni Jehova. Nukuna guti na kero. Abiro lamu kodi Jehova. Hawinyo konega lamu kodi Nyasaye. Hawinyo konega lamu kodi Jehova. Hawinyo konega lamu kodi Nyasaye. Asawinyo katako salemaka. Gochonge penye kama inutie. Biro lamu kodi Nyasaye kodi shani. Ashago ni niero kama nuruga. Chuna usarende ni kachilara japun. Sevinyo ni kora paka ni kachilong. Jehova inaga tako kora lach. Marmaku weche mataka kumramo. Rambi Yesu miyaka sara. Wari da komaro. Jehova wari ni chumoro. Mawinyo kaina mataka. Mawinyo ka pesa ukatore alwete. Mawinyo kaje chino tamore ni mondo ukanubi. Mawinyo kaje chino tamore dalane. Ni ya wute ukanukendi. Mawinyo kaje chino tamore. Ni ni katabero machiro nare. Tonyiri ukanutedi. Ni ya jomari polo kone pen. Jehova pari da komaro. Maje chino dagilia. Yati ukanubedugo. Jehova pari ni chumoro. Maje tiyo tame ore. Nyasaye gwezi doto. Kumi yiko dumunoni. Yesu Kristo rodowa. Amina.
Agone Nyasaye erokamano. Moloso thuolo kod kinde ne jawinjo marwa. Kamoro amora ma intiere, chunya gombo ni mondo mi keta Lolwe TV kamoro amora ma intiere. Kaka asewacho luonga ni jaote Joseph Awuodo Danga, Awuodo Kisumu. Ka inyalo dwaro mar mondo mi los koda kata gochena, adre dala mar Sai Kabut Kayole Junction. Namba na en 0715668142. Ama namba mar Airtel en 0101933069 ama 07239330. Kamora mora ma initiere chunya gombo mar mondo mi alamo kod Nyasaye. Chunya gombo mondo mi alamo kod Jehova. Ne kamora mora ma initiere chunya gombo mondo mi alamo kod Jehova. Kata weche bed ni tek manade, to chunya gombo mar mondo mi alamo kod Nyasaye. Kata bed ni ang'oma tek, kata bed ni ang'oma nosetimore, to chunya gombo mondo mi alamo kod Nyasaye. Mowa ni kamoro amora ma wantie, agone jogwedhi rone no mos, nikech giwito madha margi moro ka moro. Giwito madha margi. Nyasaye mondo mi ogwedhgi kamoro amora ma gintiere. To mono ne janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere. Chunya gombo mar mondo mi kamoro amora ma intiere. Ibed kila mo Nyasaye okinyi kod otieno. Nikech Jehova wachona ni weche nitiere matek. Ma kedo kod ngima mar dhano. Ma ok nyalo miyo dhano bed maber e piny kama wadakeni. Ma emo miyo nyaka wabed polo mo Nyasaye e kinde ka kinde. Kendo nyaka wabed kwatiyo Nyasaye e kinde ka kinde. Ni mar tiyo ne Jehova no. Mano kende gima wanyalo lamo godo Jehova. Kendo mano e gima wanyalo tiyo ne godo Nyasaye. Mano e gima wanyalo tiyo ne godo Nyasaye. Kendo nyaka walokre kume Jehova. Nyaka walokre kume Nyasaye manyalo gik moko duto. Ma wawacho ne Nyasaye ni winjo Jehova. Kawuono to yie mondo mi lok ngimana. Kawuono to yie mondo mi wari e chunya. Jehova yie mondo mi pari e dalana. Nyaka dogo kume Nyasaye mang'ongo. Muma wacho niya. Dhako to nego ywag ne Nyasaye. Dhako to nego ywag ne Jehova. Nikech dhako ema bedo kod nyathi. Kendo dhako ema neno sida mar nyathi. Kendo dhako ema neno sida mar dalane. Ing'eyo ni kata sani kadichuo onge dala, tinyalo dhi e dala dhako, biyudo kong'awo picha dichuo e kor ot. Bipenje ni wuon ng'ane odhi kama nade. To wuon ng'ane samoro nosetho. Agone Nyasaye erokamano. Dhako to nego lam Jehova. Nikech seche ma nyathi kethore, to dhako ywak malich komako iye. Paro kuwacho ni ae mama. Dhako ywak malich okonia. Ang'o mosetimore ne nyathina? Ang'o momiyo nyathina koro kethore? Dhako to karo nego lam Nyasaye. Muma wacho ni kawuono nitiere weche matek manyalo kedo kod ngima mar dhano. Weche gi nyalo kedo kod ngimani. Ma ka ok ilamo Jehova, ka ok ilamo Nyasaye, ka ok iwuoyo kod Nyasaye, bedo kuom Nyasaye leng'. Iwacho ne Jehova ni kawuono Nyasaye nyaka timna. Iwacho ne Jehova ni kawuono to nyaka timna. Jehova biro timo ne dhako. Dhako ema nyaka lam ne nyithinde. Kendo dhako ema nyaka par ode. Agone Nyasaye erokamano. Kamoro amora ma intie, dhako nego lam ne Nyasaye. Nikech seche ma gimoro kethore, dhako ema ywak. Ata ka nyathi tuo, dhako ema ringo go osuptal. To jochiende ger kod mon. Awinjo ka nitiere jochiende gikelo kod dak mar dhano. Chiende gi nyalo poka kendo gi dhako. Winjo ka jachiende sani obire pe. Apo ka jachiende ni ola. Ene jachiende marach okoba. Muma mare Nyasaye puonjo wakawacho niya. Dhani koro mon timo gik moko. Gitie gik ma gitimo ma ok odhi kare. Ka gichopo higni 35, yudo ka mon mang'eny owe utegi. E seche ma giwe utegi kamano, ipo ka mon gi odhi odak kendgi. Jachien oramo, jachien pogo mon e utegi. Ka mon oropo, ochopo higni 35 nyaka 40, mon we utegi ma ok ang'eyo. Dogane na kuom Nyasaye. Mondo mi wuo kod Nyasaye maler. Nyasaye mondo los odi kachiel kod jaodi kachiel kod nyithindi. Nikech ka higni 35 iseketho, jachien oseketho odi. Ipo ka nyithindo gi obagni. Ipo ka nyithindo donji chode. Ipo ka nyithindo donji kuo. Kasi chako ywak ni ng'amo iro dalani. Jehova wacho ni lok chunyi. War chunyi kamoro amora ma intie. Kata obedo ni weche tek, tugol oko. Wuo kod Nyasaye. Wacho ni Nyasaye ni Jehova para. Abiro lamo kod Nyasaye mogik. Chunya ogoni ni erokamano. Asele ni nikech longo wuora.
Pari dhako moro ma ode okethore, modak kende kod nyithinde. Jehova duok jogo mondo mi obed kamoro achiel. Gibedi udi kachiel kod kwe. Duokie dichuo moro e ode ma ode okethore, ma winjo koonge kwe kachiel kod chiege. Jehova duokie dhako moro ma winjo ka chunye gombo mondo mi odog e ode. Nyasaye ma jang'ulo wuoro malar, Yesu gwedhe kamoro amora ma entie. Nyasaye ting'e malo. Igwedhwa kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Moloyo ne kamoro amora ma antiere, agone Nyasaye erokamano kendo. Kaka asewacho, Nyasaye mondo mi ogwedhna Mama Ref, Mama Kefa kaachiel kod Mama Ticha e dala mar Kisumu kamoro amora ma entie. Chunya gombo ni mondo mi kamoro amora ma entie Nyasaye ogwedhna minwa ka nitie piny mar Kisumu kata piny mar Kano Kabonyo, Mama Jennifer kaachiel kod Mina Dhiambo. Nyasaye mondo mi ogwedhna Dada Lucy kamoro amora ma entie. Giduto te kaachiel kod Apostol Cornelio Danga. Nyasaye mondo mi ogwedhna jogweng'wa duto gi yal Yesu kendo gimed tiyo ne Nyasaye ndalo duto te. Nyasaye ma jang'wono mondo mi owendo kod mago e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen.